Nyinga mokwongo iluongo ni Pamela Achieng' Muna. An awuok Lang'ata constituency. To an jakom ahero gi chunya te, ma kuma jakom ochomo tema chome. Nikech teargas noromo denda kata alama mineno ni. Teargas noromo kae alama mar teargas. Omiyo teargas waol gi dhi e teargas. Wach mar jakom gi excellency ariwo kendo ariwo dipar. Nikech nyithindwa nitie kar ka mosomo to gionge tich. To sani wang'e ni nyithindo dhi yudo tich. Wan mine moti wanyalo yudo ywecho. Omiyo ok wadog chien. Wan jolang'ata wa support wachno to mano e gima dhi mbele. Wayie gi wachno. Erokamano. We, unaweza tu kutuambia umekuja hapa siku ya leo kushuhudia nini? Nini haswa imekuleta hapa kama Mkenya? Kwanza anza na jina lako. Kama Mkenya, mimi ni Secretary General ODM Langata Constituency, ile chama kubwa katika East and Central Africa. Baba amepigania uhuru ya Kenya, baba ameleta devolution katika nchi. Baba hana ubaguzi, anapenda Wakenya yote. Na sasa tunasema hii maungano ya rais mtukufu rais nani Ruto na baba Raila Amolo Odinga italeta maendeleo, na tunapenda tunataka, tunauliza rais mtukufu Ruto atuletee bursary. Watoto wanaumia katika Nairobi County na 47 county ya Kenya. Sisi tunaunga mkono baba ya kwamba ameleta amani. Gen Z walikuwa wanataka kuamsha Kenya, lakini baba alisimamisha Kenya, alileta amani. 2017 sisi tuliumia huko Kibera na Langata constituency, risasi ilikuwa inapita juu ya magari zetu, lakini saa hii tunaunga mkono, tuko ndani.